Gavana ma Machakos Wavinya Ndeti osidho chenro mar chiwo basari ne jopuonjre moheo gana 28 mawuok e anyuola mochando mondo osir somgi e higani e skunde mag sekondari kod kuonde tiegruok mag tije lwedo. Gavana Wavinya Ndeti osidho pok mar omenda mar basari maromo Sh120 million, omenda mang'enyie moloyo mosegabed kipogo e kauntino, kendo en medruok kowuok e Sh80 million mane tend kauntino ochiwo higa mokalo. Kanoloso e pap ma Kanyama e sub-kaunti ma Matungulu, Gavana Ndeti bende manene gi jalupne Francis Mwangangi nowacho ni tend kaunti mare biro bedo ka medo kwan mar omenda michiwo kaka basari mondo mi okony e siro somb jopuonjre mathoth. Bende nowacho ni kochakore higa manyien omendago ibiro bed ka ichwalo e agulu mar bengi mar jopuonjre ka japuonjre. A privilege, but a basic human right. A basic human right. As such, lack of education continues to widen the rift between the haves and the have-nots. However, as a government, we are duty-bound to ensure such disparities are progressively eliminated. It has occurred to me that the hard skills are almost becoming extinct in society despite growing demand for such skills such as masonry, carpentry, plumbing, electrical and engineering, among others. In this regard, my government shall continue to revamp our tertiary institutions and offer bursaries to our young men and women who are willing to pursue careers in those fields. And we are starting the Machakos Youth Service. We are going to take a minimum of 1,000 students who have finished Form 4.